Machiegni nyako Ramogi kendo bang'u kiyweyo wadhi nyime gi weche manyien kama wang'iyo motenore kod weche mag rakruok kod chal mar kor lwasi. Jodak ma Kisumu dwaro mondo tend kaunti no oket tenge atamalo ariyo mar bajet margi ne chenro mar kedo kod lokruok chal kor lwasi. Ka giloso e kinde tiegruok mobage kod riwruok ma ok mar piny owacho. Jopiny bang' yudo puonj okone gisefwenyo ni poni oketo omenda mar siro lokruok chal kor lwasi kata kedo gi lokruok chal kor lwasi midhiero ma okwako gi kinde ka kinde biro dok piny. Kaunti ma Kisumu ne okalo paro mar chik marango kedo kod lokruok chal kor lwasi, paro ma igeno ni biro konyo poni opodhe ma okete obed chik. The PMC that we know that are in the implementation of today. Sawa? Yes. The accredited entity. Sawa. Inafaa sisi tupate miradi zenye itatuwezesha kupata chakula ya kupatia jamii yetu lishe bora na pia kuhakikisha ya kwamba maji yenye tunaweza tumia pale nyumbani pia tuko nayo, na sio maji tu, ile maji bora yenye itaimarisha hali yetu ya kiafya. Shirika ambalo limetuleta pamoja kama jamii, kama kamati, ili tupate mafunzo ya kujua kutambua miradi na pia masuala ya fedha. Kwa sababu tunapopata mafunzo kama haya tunajua jinsi gani ambao sisi wenyewe tunaweza kuja na mradi, alafu mradi huu ni vipi tunaweza tafuta itakavyofadhiliwa. Through the program we are amplifying community voices through the program of Voice Just for Climate Action, which we are implementing alongside Sassoch Kenya, Slum Dwellers International and Youth Women Christian Association. So as CSOs we are coming in to ensure that there is transparency of implementing this climate finance so that the community can benefit and be at the forefront of this discussion. Moko kuom joket mwandu mawuok e piny Italy